Dholuo hawayo ka ojogore gi lak jakwar Mgajwang' itimo ang'o? Aneno ka nitiere moko kuom ote asoma nina kapok watieko twak. Fredrick Osuri wacho ni oyawore Sharon mosna jolony e studio ayie gi okil gi jahocho. Keny ka otamore to ber ka uwere gi kwe. Onge tiende mar nek. To joma chuo kapo ni miyo midak go ichich ni owuondi e keny to ber ka ikete piny chon mar mondo mi ulosi kapok odhi mabor. To joma mine Iwacho ni mine owe gombo mathoth to kik opim ngimane gi mar jirani. Iwacho ni neno chenro kintiere Dandora Phase 2. Fredrick Obonyo in bende aneno paro ma bende ichiwo. Iwacho ni oyawre Ramogi, in ineno ka lony mwaketo mang'eny emomiyo ji yudo shida. Wacho ni lony ema samoro nyalo bedo ka kelo ne ji shida mathoth. Iwacho ni jodongo gi deye opuonjwa weche mag dak. Kik wawe wil gi weche mago mag rito keny. Mano bende kelo e penjo moro Jackie kapok watieko. Bende dak en law ywach? Dak en law ywach, yes. Dak en law ywach. Nawacho ni ka ji ochako dak, samoro yudo ni pok ung'eru matut. As time goes, you will learn each other. To nasewacho ni kiseng'e giri, an nawacho ni giri mihero, ni iwacho ni ok inyal weyo ne jachien mondo omayi, tilame. Lakini dak en law ywach. Kata joma uneno Minewa kata wuonewa manie kend nyaka kawuono, adwa nyisou nono, ok a support ga chuo ahinya, lakini adieri makende ni nitie ga kuvumiliana. Nitie ga gik ma dhako nyaka muony. To ka imuonyo, to nawacho ni anto amuonyo ga, lakini ahero wuoyo. Makata ibro chwanyori, tabro nyisi. Ng'ama chuori goga go mbaka nyise ni osiepa. Gima aneno ka timore ni of late aneno gimoro kama weird, ma strange. Obo penji ni en ang'o? En ma gi ma gi ma. To ng'ise ni ay osiepa itime lakini an awuon to I don't like it. Ki, kiny kata ka chiegi bende otimo mano, nyise the same. But gima dagi ni dhako ma jachode Mano to adagi. Dhako kata dichuo we bedo jachode. Kiseyudo your partner, learn to be straightforward. Learn to trust each other. Learn to talk. Kanyo dak anyisi ni hera gima mit. Hera gima mit ahinya kiyudo the right partner. Ka iyudo osiepni, osiepni ugogo mbaka. Osiepni means ni kikendo ng'ama ihero to ubedo transparent to each other. You share every kata simu giri gi ibo neno ka ng'ato ok minre ni kia dwa keto simu kwe ni oketo kata be onge password because ong'eyo ni wuodhe ler. Koro gima kwaye kend ni kiseyudo ng'etni, iseyudo mbasni, iseyudo osiep chunyi, min nyithindi, jaherani, Puonjri hero gi chunyi ma iye. Chwo, beduru joma beyo ubende. Paro maliw ahinya. To bende wakili in bende adwaro mar mondo mi itiek gi ma. Nitiere janeno marwa